Nairobi. Wakanyo ni piny owacho koro owito oko chenro mar chiwo omenda mag sir ne jopuonjre duto madonjo e mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko, kendo koro ochuog chenro manyien mar siro jopuonjre mochando kende. Jatend piny Kenya William Ruto owacho ni sir ibiro chiw ne jopuonjre mochando motelo ne jopuonjre mamoko. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, piny owacho bende osingo medo kwan omenda ma ichwalo ne mbalariany kowuok e siling bilion 54 nyaka siling bilion 84. En fuong'ruok ne jopuonjre ma ok onyalo manyicha otimo penj mar klas 12 kendo winjo riwre kod kuonde tiegruok ma opogore opogore e pacho ka. Ma bang' piny owacho yie sirogi e sombgi. Jopuonjre gi biro ketie okenge 4. Mago ma ok nyal mabiro donjo e mbalariany biro misir mar 53 mar omenda mar somo, hola mar 40, ka jonyuol to biro golo 7 kende. Mago madonje kuonde tiegruok mag TVETs, jonyuol gi biro mana chulo 20 mar omenda mar somo. Jopuonjre manyalo gi ok rach ahinya ibiro mi hola mar 55 kod sir mar 38 ne mago madonjo e mbalariany. Mabiro donje TVETs ibiro mi sir mar 32 kod hola mar 48 ka jonyuol gi to biro chulo 20 mar omenda mar somo. Universities and TVETs will no longer receive, under the new funding model, block funding in form of grants based on differentiated unit costs. The government has resolved that university funding will henceforth be student-centered and be apportioned to individual students according to their level of need. Bende kaka chiel kuom yore mag kedo kod gope ma osebedo ka okwako mbalariany ma nyaka sani osechopo bilion 60.2, piny owacho chano medo omenda magichwalo ne mbalariany yare bilion 45 nyaka bilion 84.6 higa ka higa. Mago mag TVETs bende ok odong' chien. Most of our universities are sagging under a heavy burden of huge debts arising from unpaid staff salaries, unremitted statutory deductions, pensions, SACCO dues, bank loans, and unpaid suppliers. In total, our universities are indebted to the tune of 60.2 billion Kenya shillings, a figure that continues to grow every month. Kata kamano, jopuonjre madhi nyime kod sombgi sani biro yudo hola kaka osebedo katimore e kinde ma okalo. Chenro manyien mar chwalo omenda ne kuonde tiegruok biro chakore kod jopuonjre gi mane otimo penj higa ma okalo. All continuing government-sponsored students shall be supported in line with the previous existing funding model. The Cabinet Secretary for Education shall take immediate action to operationalize the new funding model as it has been agreed between the Government of Kenya and our university and TVET institutions. Bende board ma ochung' ne yiero ne jopuonjre kuonde tiegruok magiriworego biro yawo mbui gi juma achiel koa sani mondo mi jopuonjre thuolo mar yiero kuonde magidwaro somoe. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa kanyo ni MC